Yudoka, you go against the constitutional dictates mawachoni you must be a symbol of national unity, ikel ji kanyakla. So magi are some of the things momiyo ogol Gachagua. To parliament can obey, even when ODM was also voting mondo migi gol jogi oko. I think parliament netimo duty ne tij parliament ka komie under article 96 ni unyalo impeach a deputy president kaponi there is gross violation of the constitution or bedo suspected of committing a crime gik machal kamago. So sirikal mawane sani ODM togi chama mar UDA nitie kaka gi synergize, nitie kaka gitiyo kanyakla mondo gidhir agenda mar jo Kenya, mondo gikel dongruok ne jo Kenya, kendo mondo mi Kenya uwoge okang' mane nitiere nyaka okang' modhie mamalo. Tiseneno ka gik moko sani osechako timore, at least mopogore, nitiere gik mabiro, nitiere initiatives ma government osekelo, nitiere programs ma government ose roll out, mineno ka gik sani ginyabedo ni gin gi ng'ikruok moko matin, but kimiyo gi dweche auchiel kata higa achiel mabiro, tidhi neno ka mabadiliko mang'eny biro bedo ne jopiny kendo biro timrenwa. So gir ODM kinde ka kinde wacho ni waonge sirikal, ok apar ka adier ni kanyo. Waduto sani wane sirikal kendo waduto sani watiyo e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Aneno ka chal ni mulo wach